gi nyalo bedo ni kaluore kod guidance mas chemo kok ni kare magintiere go nikech adira giwacho ni gine magisomo moloyo joma moko ni ero ne giyudo free education ni ne gisomo maber chik bende ging'eyo chik kata bedo ni ging'eyo moko kuom gi ok dwa kata luwo chik makamano ere kaka kanisa nyalo guide gi e yo makare gi sani. Erokamano ahinya Joyce. Gima nyaka wang'i mokwongo jinsi gi gin nyithindwa to side mar jonyuol ni kanye nikech ok giwuok from nowhere gin gi jonyuol ni ere mkakati ma jonyuol gi oketo be gin gi support mar jonyuol gi e wach ma gitimo ni. Elda ne wacho wach moro ni king'iyo kaka ng'anyo dhi mbele tiyudo ka nitie chalo ni omede chumbi moro tuone chumbi moro iye matin koro nyithindwa kata ka ng'anyo to ng'anyo nego bed gi limit nikech muma wacho ni jo piny nyaka luor sirikal mano muma koro nitie ng'anyo moro ma nitie gimoro iye ma koro opogore gi ma kata ka koro ne ero gidhi e rapar kawuono tarika 25 kiparo gik manotimore higa mokalo ji osetho mana kaka ne Elda owacho ji ok ochako tho Kenya kawuono. Migosi Raila Amolo Odinga Prime Minister nyo wuoyo ka Mombasa ni ng'anyo en ratiro mar japiny to bed ng'anyo mamuol nikech nego bed ni police rito japiny. Gimomiyo wacho ni kanisa duond kanisa wacho ka kwachako ni wan kaka kanisa nyodo thuolo mwarado gi opposition ne wan gi Migosi Kalonzo Musyoka wan kod Migosi Eugene Wamalwa Ogeri nyo wuoye weche gi ni to ere kaka opposition be nyalo miyo sirikal thuolo mondo ti nikech ka thuolo onge sirikal dwa tiyo nade kaka ok nitie inyalo timo gima ber titime samarach. Rapar monego tim en rapar mane iluongo lamo tilamo kiparo jo Kenya mosewito ngimagi ng'anyo kochakore kawuono Migosi Raila Odinga osetimo ng'anyo e Kenya ka to onge chieng' ma iseneno Joyce ka Migosi Raila Amolo Odinga chomo parliament nikech ong'e chik mana kaka Silas ne wacho nitie kuonde ma no go zone kata kutimo ng'anyo to nitie ma routes moluwo wach ni ke the parliament ke the state house kise the state house what next. Koro anda kwainya nyithindwa madwa ng'anyo ni e katiba kendo yiene gi ng'anyo to konego bed marang'enge ma idhi tur dukni inego jomoko nya winjo nyoro ni jomoko sedhi mochulo nyaka deposit amok en kata kotho to onge gimolus jomoko ndiko nyaka barua Tajir king'iyo nyithindwa gi wacho ni samoro ker marwa bo nego leng owinjgi kech iyudo ka gisomo the way ma samoro agencies go bedo handle kaka nyithindo to they are no longer nyithindo nikech gin jok mosetieko university indo madongo to samoro gin gi uchungu nikech ng'ato osetieko school and gi expectation to onge tich koro gino miye pen mang'eny ma wacho ni samo wuoyo no dhako bo onge go tich onge go koro they have nothing to lose giwacho ni they fear nothing they have nothing to lose koro it is upon jonyuol to side mane magi kaw kech magi nyithindwa nyathi kisechandrigo mipuonjo tichaki wewe ukipuonje mondo luor sirikal to dhi ndara kacha cha idhi duoke dala pimai wach na mogik en ne akwayo nyithindo mag jensi nyithiwa e ng'anyo magi dhi kawuono obed ng'anyo mamuol maonge fujo nikech ngima iyudo dichiel konegi en lal maduong' ne piny Kenya en lal maduong' ne jonyuol en lal maduong' ne kanisa wan kaka kanisa tiju maduong' watema ahinya mondo wawuo gi jensi waserado gi moko wawuoyo gi sirikal wawuoyo gi opposition mondo kwe obed e piny maduong' walamo ne kwe maduong' mondo bedi mondo ji Kenya obed oyud lwasi maber ma ji nyalo dak. Erokamano ahinya Reverend Ayubu Okech.